Godo ka kaunti ma Homa Bay en achiel kuom gwenge ma bende midhiero mag oula okwaka ahinya gwenge mago mag Karachuonyo. To wachaka na gi yepo mano mar Bunge Towers kama bende jatend piny Kenya yawo Bunge Towers okinyi makawuono. Kata kamano ywak nitiere kaluwore kod omenda ma bende osemuonyo. To par ni Bunge Towers chenro mar ground breaking mare nochako higa mar 2015. Koro en thuolo mar higni 9 e bwo speakers adek inyalo paro kano chako kanyo gi Marende, bang'e wantiere kanyo gi Justin Muturi sani, koro wantiere kanyo gi Moses Wetangula. Ahinya na pachi kotende kod yepo mar Bunge Towers omenda mosemuonyo kanyakla kod kinde mosekao. Erokamano ahinya. Bunge Towers en ratiro mar jo Kenya mondo mi yawe nikech ogere gi pesa mar jo piny. To kendo en ratiro mar wabunge mondo mi yawne gi offices margi manyien mar Bunge Towers. Nyicha sewinjo ing'ur kod ywak kawuok kuom wabunge giwegi e yo ma piny ne ok ogere according to standards kaka ne gi expect. Gima dhiera ni the biggest house moimi chenro kod mar timo kod teko mar timo oversight ne dongruok mar piny Kenya ka en the National Assembly. Gima dhiera ni to ang'o manomono wabunge nikech nitie committee mochung' ne gedo mar bunge. Gima ne mono gi timo inspection sama ne gero odni kama machup kama koro rume. Mano bende dhiera nono. But gima gombo kenda siro kabisa ker mondo mi odhi oyawo odni mondo wabunge kata bende onge dirisa kata bende onge ventilation kaka gi allege. Nikech ok gidhi office kacha cha ok en kamirome gi jopiny. Bunge Towers en kama facilitate kama ginyalo draft a policy ka giwuok to gitime achiel ariyo adek mondo mi gidhi gitim go submissions e committee level kod plenary. Sani king'iyo kaka bunge oti, wanyudo ni bunge ohaya National Assembly ohaya offices buildings mopogore within Nairobi CBD ne wabunge. To kendo gini en gima tero pesa mang'eny mar jo Kenya monego beni pesa ni bedo channel de yore mamoko. Koro anasiro gi teko kabisa ni president odhi mondo yawo Bunge Towers mondo wabunge magwa oyud kama ginyalo tiye. Kata bedi maybe privileges moko koro dok piny samoro offices moko mobedo hired ne dongo maloyo mano. But gidhiyo mondo mi pesa mwachulo rent offices moko ma obedo hired ne wabunge mondo mi pesa no inyalo tigodo e yor dongruok yo machielo. Erokamano. Erokamano ahinya nikech wang'eni jod bura mopogore kwan modero ma 280 bende nosebedo ka kombo ofise achiel kuom ofise ma bende nagisebedo ka gikombo en KICC. Kata kamano ywak nitiere gada kaluwore kod kwan omenda ma bende Bunge Towers ni koro muonyo. To parne Bunge Towers ok mana pise kende mag jod bura ma bende nitiere. Ywak bende na nitiere